idhi pimo na bang' Keriko. Keriko nyiero kama tek kasto ng'isa miwacho ni wuod Kibaki miluongo ni Jimmy Kibaki koso okang'e ni ema ne Rik nyiero. Eriko, wach mar dynasty gi hustlers en gima nopong'o lwasi mar twak mag rombe mag siasa e kinde yiero kata motelo ne yiero mag 2022. Ochopo kanye ma iwinjo kaka uno Dr. Mark Matunga wacho ni jogi gini koro yamb siasa lokore kori dynasty ter. Diponi Ruto donje dynasty koso ma odwa tiyo gore kwana mane wacho ni orieke kwand siasa to tich to tame. Jojero kamano, Mark Matunga enora enosiepna. En jalno moselima nyaka e para dala kucho ma nego ne kamongo. Ng'ama ong'iyogo. Amor ni gima koro more molote ni Ruto riwo dynasty. Ni mano koro lichne mak kabisa ni koro Ruto timo gima tek koro kelo dynasty. Ruto achiel ni onegi par ni sama ni dhi ombulu kata Mark ni ne onge kode. Mark odonjo kusebede ker ka Mark osiep na ng'eye maber. Ruto ne wacho ni na kuongo ne Raila. Ruto ne wacho ni piny Kenya nigi ji milion 50 ok dynasty kende. Omiyo loch mare ok dhi bedo loj nus mkati to ok dhi bedo loj dynasties. En odwa tiyo ne mama mboga gi ja pikipiki gi ja asla. Kawuono ma wan kodi kane, kawuono Ruto wacho. Mana gik ma Mark wacho gi. Mark ok riambi. Ma Mark wacho gi me Ruto wacho. Ni koro sani owuoyo gi Gideon, nyo owuoyo gi Raila, Uhuru bo owuoyo go, apani Kibaki to Mark emo mede no ko wacho. Ni koro Kenya dhi lokore mbele ka matamre gi nono. First world status. First world status. Tiolo pesa bilion 32 every hour. Nicho ndike ne Daily Nation okane mawacho. Nicho ndike Daily Nation on Thursday na wasomoka. The rate of borrowing and 32 billion shillings per hour. Kuwa bedo kodikae for 1 hour and 32 billion. Nye ne gazette Mark samanye in Canada ling. Sami uwe ta ling fi. Ling fi sami uwe ta ling. Koro. Kanye manyisi ni ticho tamo Ruto. Nyo bere go poro okoka. Gimuma. Nyiwinjo kama Musalia Mudavadi wacho na ngoa. Ni Afrika ka en poko nene president madhi one term. To ja pastor mabende ja PhD mamba musiep Ruto menyiluongo ni Lazaro Chakwera Malawi ka dongo dhi one term. To ja Seychelles ka wuono dongo dhi one term. To Nepal chango modhi otimore gi Gen Z. To Madagascar ka wuono nyaka jolweny mogolo tero kono dhi ogo ji jolweny olokore. Piny oloko. Lonyo duogo mang'eny. Awacho ni wachariyo kende. Sha gi Shif. Facts, not politics. Shif giwacho e books no omigi 53 billion. Ni mama nakatuo dala wa pedo kama mako sale macha. To dhia pedo dispensary tithiedhe nitiere bilion 53. In bendi winjo feedback ma jopiny chiwo oonge pesano. Aston tie moro miluongo ni critical and chronic care illness 83 billion, so total 136 billion. Nyi neno ka joma suffer live gi cancer nye go koko pesa no onge 136 billion odhi kure. Ikao PSS yore kor gwenge gi siling 50,000 gi 100 to tero PS achiel e kor gwenge. Asebede serikal ang'eyo ni en pesa di mano tich monego or na assistant chief. Mark ni kana lima dala ta luongo ne assistant chief e mogogo mbak. Ti wigi owil na assistant chief pod tiyo na serikal. Ma ok nyal pogo 50,000 e kor gweng. Nyaka PS madhi. Aya. Kawuono nyicha penjo. Adwa nuoyo penjo ka. Jogo matiyo e kidienje mag tije mag serikal. Civil servants only. Adimo se tim survey kuom gi mar happy gi payslips. Giwacho ni ming'ado cha miwena to miwena ni emodokre osuru. En osuru matamre gi nono. Onge pesa ma jotich yudo. Asti biro gi udi. Tuoche matindo mako jigi. Iyudo kata jomonyalo ok e utegi ok nyal dhi nindo malo kandalo medore. Iwinja kodi dwani in gi room ni moro piny.
into affordable housing ng'amo kwa Ruto ot onge to idwa ni idhi dag e floor 17. Gima wan wawacho niya, ket ndara, ket pi, ket sitima, duoko osuru piny, sirkandi oduok kuo piny, oduok loan piny, mondo ng'ato geragera ot monyalo. Okay. Nikech nyoro ndalo 2 mokadho ni nyi pidho yien. Opidh yien gi bilion 10.5. Pidha yien. To bilion 10.5 mi pidho go yien ni. Kopoge donge jopuonj mag mbalariany dosedok e klas. Capitation mar school dosedok e klas. Okay. Mago penjo ma Eric penjo Eratil. Openjo